Tend Luo, Wuod Luo, Jakom Luo, akwayi Raila Amolo Odinga. In mwaheri, in kaka in tendwa mar Jokaramogi. In tendwa kaka mar joluo mar Kenya. In tendwa kaka joluo. To gimitimo ok orie kare. Wadhi e maandamano, wadhi e ng'anyo. Jogo ogowa tear gas. Jogo ogowa bunde, ogowa risasi. Jogo otimonwa maricho. Jogo ohinyo jomoko. Jomoko tho. Jomoko ng'ad lwetegi. Jomoko ng'ad tiendegi nikech ogogi ang'o? Risasi. Kata higa pok orumo. Kata dweche 6 pok orumo. In sani kowaneni, inyiero gi ng'ani, iwuotho gi ng'ani, iliemo gi ng'ani, idhi e matanga gi ng'ani, idhi e football gi ng'ani, idhi e ng'wech gi ng'ani. Ang'o rach kodi Raila Amolo Odinga? Jakom, ang'o rach kodi? Mizewa, ang'o marach kodi? Ang'o miyo utimonwa kamano? Wan joluo waol yawa. Wan igowa risasi kila pile pile. Wan imadho dharau pile pile nikech in. Ji ochawa nikech in. Ji negowa nikech in. Ji ok miwa tije nikech in. Ji yanyowa nikech in. To in pod ikuodo wiwa. Ikuodo wiwa e election morumo cha. Kendo sani degi ikuodo wiwa kode. Ng'ani en ng'ama onego iwuothgo. Ng'ani en ng'ama onego nego mpira. Ng'ani en ng'ama onego nego gine e ringo. Ng'ani en ng'ama onego idhi go matanga. Ng'ani ne kaka nobiro kae. Ohinyo garino. Ogo garino. Ogo tear gas kanyo. Ng'ani mono ogo gachi risasi 7. Ang'o rach Raila Amolo Odinga? Ng'ama wuondi ni mondo ilos gi ng'ani? Ng'ama wuondi ni mondo iriwri gi ng'ani? Ng'ama miyi wasia ni wamiyi wasia marach ni? Ng'ama miyi advance miyi marach? Miyi marach jakananam. Ng'ano wuondi. Ng'anyo mwadwaro sani kaka jokoluo. Ng'anyo mwadwaro sani kaka jokanyanam. Ng'anyo mwadwaro sani kaka Jokaramogi. En ng'anyo mwadwaro sani ma owuok e Kenya. Wan ok odwar mondo luongwa ni jo Kenya. Wan odwar luogore kama Luo Republic, Luo Nation, Luo Country. Wan waol gi Kenya. Koso gi ojachawa e Kenya ka. Wan odwar mondo los ginewa, tendwa, e Nyanzawa. Oromo waloso. Siaya County, Migori County, Homa Bay County, Kisumu County. 4 gi oromore mondo walos county wa. Jokanam, mane ng'anyo ma koro wadwaro sani. Mane ng'anyo monego